Oyumore nyakwaro mogi tarika 14 dwe mar 11 higa mar 2024 nitiere kama kare nyakwaro moga jwang mondo mi yud weche manyien mwasebedo kwaluni e mesawa mar kao weche manyien gintiere mathoth motenore kod weche mag piny Kenya bedo ni ok ni eyo makare wach kod riwruoge mag kanisa mano mar jokopere weche motenore kod romo mag duond bura mar ODM kod yiero mar duol matayo weche mag tuke pacho ka FKF motime counties 44 e pacho kaendi magi to kod mamoko mathoth nyakwara mogi magi weche maopek. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Kanisa mar kopere mapacho ka koro wacho ni piny owacho mar Kenya kwanza riambo to nyayo mibadhi matamore gi nono. The next thing I had a very loud bang. Ikisikia tu bang na nikaona giza. So kuona giza, the next thing tulijipata tuko chini. Nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part hadi kurudi juu nilikuwa nje but kwa boot nimetokelezea nje ya boot. Jedek mamoko owito ngimagi masira marapaya manyo timoro dhiambo manyoro ya paya mawuok Kakamega ka ochomo Kisumu. Dikone tuyiro mari riwruok mar adhula pacho kaendi Football Kenya Federation otimore counties 44. Nyakwaro mogi kaka pile layo matudruok en aria deka uchiel nono yuda achiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. An bende yana yuda achiel kachiel kokale Facebook page mara mar Ochengi mane ulogo mbaka weche manyien ma wakelo nigi lakseche gi nena ka intiere kanye pachi en mane jaloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko. Duol ma jodolo ma kanisa kopere ose opinyo wacho kuom rem bedo jo adieri ewi kaka itao chenro mopogore pachoka ainya to mag thieth kod somo kagimedo ni piny owacho mar Kenya kwanza nyayo mibadhi. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidi lero giwacho ni piny owacho oserem chopo singo magisebedo ka gichiwo ne oganda jo Kenya kendo gidwaro ni mondo keto kenge mar fuong'o ngima ne oganda. Adier onge to ponono ni nitie en mana gino ma sirikal owacho ma e chung' mar jodolo mar kanisa kopere mowacho ni tend piny Kenya masani okosebedo ka chiwo adier ewi chenro mag sirikal kod gigo mosebedo ka timore pachoka. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says. Gisayo sirikal kuom nek ndhiyo kendo lal gi oganda ahinya to e kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Kaluwore gi ma gidwaro mondo sirikal ochiw ler ewi jogo manolal e kinde ng'anyo kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya. Gisayo wach dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka manyien mar SHIF magiwacho ni osebedo kod digni ahinya kendo kelo chandruok ne oganda jo Kenya man ni piny owacho pok ochwalo omenda mowinjore ne kuonde thieth gino moserocho chenro mag thieth pachoka. Some of the most needy Kenyans in the far distant places, it is very difficult for them to operate. What is happening is that the staff are going for months without salaries. We cannot purchase even basic medical supplies to look after patients. So the situation in the hospitals is serious. It is desperate. It is desperate because it is affecting some of the most needy Kenyans who are served by these faith-based hospitals and medical centers. That's why we are appealing to the government to move the speed and reimburse the money spent and which are due from NHIF and now SHIF or
whichever case it may be. Jodologo okweda ahinya mibadhi kod siasa mar dewruok giwegi ni chal makama en ranyisi mar wuoro kendo osetudo thoth josiasa pachoka kod buche mathoth mag mibadhi. Weche mamoko magimiyo pek oting'o osuru mamalo kod lwenje mag piny e kind josiasa magiwacho ni oserocho kwe pachoka kaachiel kod paro mar medo kinde ma jatend piny bedo e telo nyaka higni 7. Penjo gi maduong' koro en ni ka lwet sirikal bor en ang'o mamono lwedono gero piny Kenya. Jodolo mag kanisa mar Catholic koro mako chung' motegno ka gidwaro mondo mi sirikal ma pachoka oket yore mabeyo mag tieko telo marach kaachiel kod timbe mag maundu. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Efi Nyakidi. Ogai mar duond bura mar NARC Martha Karua koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto okethi chenro manyien mar chiwo omenda mag somo ne jopuonjre mondo odogi chenro machon mar HELB. Karua kod lange kamoting'o Muhisa Kitui kod gavana machon ma Makueni Kivutha Kibwana oseo mokalo tend Kenya Kwanza kowacho ni girem chopo dwaro mar jo Kenya. Mikai Karua oriwore kod jotelo mamoko e kwedo chenro mag jatend piny William Ruto. Karua ne oramo ni jatend piny Ruto koro nyaka wuoko kendo owuok chenro mar somb jopuonjre mbalariany mabende ong'ere kaka new funding model. He therefore must not dismantle the efforts that have been put over the years towards universal access to education in this country. Kibaki started with free primary education, allowing so many children who have been left out to attend school. It went on to partial secondary. It was increased a little bit during the Uhuruto period. In public universities, disregard of CBS it has entered with lecturers and an arrogant disregard of the extreme impact of its actions and omissions on learners from poor backgrounds. This government is driving learning to the brink of collapse with the catastrophic consequences for a whole generation of our youth. Karua ywak ni somo mapachoka ahinya to mbalariany ni kama rach kendo koro nyaka lok tanga. We are saying this country has money to do these things, cut out all the unnecessary spending, fund education as one of the basic needs of the country and of every human being in order to develop their full potential. Jotelogo hum ni nengo mar somo oidho mokalo e thuruka kendo jogo mayuto margi ni piny winjo matek. We should now be aiming to freeing education from kindergarten, that is ECD, to university level. Instead, Ruto and his administration have behaved the way locusts behave when they descend on greenery. They consume everything and leave nothing. Why is it that now education must be so expensive to exclude particularly children of the poor? Education is so critical because it shapes a nation. What kind of labor force you have, what kind of leadership you have. Karua mayande ochiwo milome mar dare riwruok mar Azimio la Umoja, riwruok mabende ne en jalar tend piny Kenya e yiero mokalo, ne chal kama chako loso osiep gi jotelo mamoko machielo ma opogore. Duto magiwero godo wach achiel. What this government that is clearly clueless should know is that there will be very serious and enduring consequences soon. There must be a convergence, the grievances by the students, by the academic and non-teaching staff. If we dilute the quality of Kenyan higher education, I am a beneficiary of a good education. The international recognition of how good Kenyan human resources are is going to be washed down. Ordinarily, if a court suspends something, you go back to the old thing. Just like when there was suspension of the Finance Bill 2024, there was a reversal to Finance Bill 2023. So you cannot say that I am going to do nothing. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi county ma Migori tend duond bura mar ODM ochako chenro matego duond burano motelo ne yiero maduong' mar higa ma 2027 ka giwacho ni gigeto bedo kod jatend piny Kenya
mawuok e duond bura mar ODM kata bede piny owacho midhi losi yiero maduong' mabiro. Magi yangi remo mar jokanyo mane obagi kaunti no kawuono. Juma nigi mathoth. Hero majo kanyogo mag ODM e kaunti ma Migori, Romani obagi e alap ma Migori, kendo ne ochopi kod ogai mar kojol mar ODM Peter Nyang'nyong'o, jako mar ODM Gladys Wanga, gavana ma Migori Chele Yako, kod jotelo mamoko. Jotend ODM ne wacho ni ODM tie kod thuolo maduong' mar loso piny owacho e higa mar 2017 kama nyalo mana timore ka duond burani koro bedo motegno. ODM odong' kaka chama yore waikore nikech the purpose of formation of any political party is for the purposes of capturing power. A political party will capture power either alone or through a coalition. Agowero kamana nyano shila yako mondo neni kelo delegates kaeri imanyocho Gladys Wanga botimo kocha Homa Bay en gima koro nyakwa luore piny mangima mar Kenya. This time in 2027 we would like to get there by ourselves, and if we are not getting there by ourselves, nobody gets there without us. Ogai mako jolo mar ODM Peter Nyang'nyong'o ni wach ne ndiko ji mathoth e duond burani mar ODM en achiel kuom yore magitiyo godo mar tego duond burani, wach mane osir kod jakom mar ODM Gladys Wanga kaachiel kod gavana ma Migori Ochilo Yako. Lakini negi kawe pile to okwadwa nwadok chien nwa luor omiyo kata Raila Amolo Odinga jatendwa odhi AU mondo bed jakom mar AU Commission. Nyocho sewe wakagi nyawa ngaya mondo lead the troops of ODM up to the election and to make sure that ODM wins. Najua ODM kila wakati inapata number 1, lakini wengine wanaiba kura ya ODM. As soon as the ink dries on the certificate given to them by IBC, wakiangalia nyuma kuna shida, wanatafuta ODM, wanakula machungwa kidogo, ndio wanaweza kuongoza nchi hii. So that means that legitimacy in elections in this nation is given by ODM. Wangano ne ODM nyaka koro bed ma otegno eka oyud thuolo mar bedo kod jakanyo mare mabedo thuolo ma jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2017 kata bedo mar duond buche siasa mabende dhi kawo loch e yiero mabiro no. You can see every party is strengthening itself for purposes of formation of other coalitions so that we can go and capture power. Jotend ODM gi ne okwayo kwe e kinde yiero mar ODM ma ochan tarik 27 ma dweni ka giwacho ni ODM endumbrano ma ohero kwe. Usipigane, itaharibu jina ya chama. Sisi tunajuana katika polling station. Tukae chini, tuseme Anyola hii kaa hapa, Anyola ile kaa pale. Mimi nataka kuambia na nataka kuwaomba. You will never get anywhere in any political formation until you register in a political party. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kadhi wach mamasira manyo timrudu chimo nyoro. Anyola mar jogo manya witonge mage masira marapa manyo timore olalo ma Iguhu ma Kabeora Mayala medo chope kar kano ringre ma Kakamega chenro mar temo yango ringre mar wedegi. Nyaka sani jima moka dek nyochako witonge magi makoro kelo kwan joma sa witonge magi nyaka par kod adek. Kaka Cynthia Nyango lero jogo manyotony lero ni lit kod midhiero magi dong godo kaluwore kod masira makamano. Miyo mane rito nyathine mawuok e sikul kendo ne obet kod tudruok gi nyare kinde duto sani koro pimo lit kod buok machunye ne obet godo ka oyudo ote ni nyathine owito ngimane masira mar apaya. Wachno madonjone malit kaka janyuol ahinya to koparo gigo mane miyo nyathine mor. Mtoto wangu alikuwa anatoka college, akaniambia mama, natoka college na nitumie pesa, nimefika hapa Kakamega. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2. Ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega. Nikajua mtoto wangu ako hapo. Nimempata hapa mojari. Huyu alikuwa mtoto wangu, anaitwa Kanju Seni, anapenda kucheza. Tolit oken mana mar miyo monyuol kende. Omako nyaka miyo ma olalo jaode mane oyudo ote mar tho mar jaherane magisebet godo kuom kinde malach
mana ka okalo kuom ong'we yamo mane oywane kod osiepne moro. Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari ya nyamzee yako ndani imepata ajali na ameaga. Ikinda kuru koda sumbi, jomanye otonye masira maweyo anyuola mar ji 13 kod kuyo, wacho kaka nye giwinjo tuomruok moro, manyo golo duol matek kapok pachgi olal bang' nyirni machuok. Nikasikia tu big bang, like chuma zinagongana, then kuamka nikajipata nilikuwa nimekaa the back seat, so nikajipata niko nje this part hadi kurudi juu nilikuwa nje, but kwa boot nimetokelezea nje ya boot na gari ilikuwa imeinama. Kwa wengine wakanilalia, sikujua vile naweza, hii mkono ilikuwa inanisaidia peke yake. Hata walibomoa gari juu ndio akafurutia mama mwenye alikuwa amekaa kwa kichwa yangu akatokea juu. Tunasikia na kombe wengine walinilalia. Sasa sina vile naweza penduka, sina vile naweza simama, miguu zinarera tu, hizi miguu zimevunjika. Laktare kar thieth maduong' ma Kakamega lero ni ng'eny jogo manye otonye masirano ni kod hinyruok mopogore madwaro thieth moyiedhi, kamoko to ne owito ngimagi kata kapok ochopo e osiptal. 2 succumbed, one female died on arrival due to the injuries that were sustained, a bit extensive. The other one who succumbed was a male who was received in gasping respirations. Resuscitation was attempted, but unfortunately he succumbed also. So we were able to admit 4 patients in our surgical units, 2 males and 2 females. The other 2 females sustained a mild head injury. We are awaiting the CT scan for one. The other one was unremarkable. Komachielo, masira mane otimore Olalo Manyali nokelo dhugruok geche apayano, gino morocho chenro mag jodak modhuro. Kama mimi nimechelewa kazi, hata sasa hii narudi kwa nyumba kwa sababu kufika pale nimefungiwa gate, naambiwa nirudi kwa sababu ya hii jam. Kwa sababu nimetoka saa 12 na nimefika kazini kama saa 3. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii barabara kwa haraka sana. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kodhi weche mag somo do mamoro ni oyo thuolo jopuonj 5 gi rambun ma siling 200,000 ng'ato ka ng'ato bang' kane donjo gi ketho mar kuo penj e skund sekondar ma Menara Academy. Matimore kinde mar awera moro ma jegni 23 mosebedo wich bar ne okwach kich e lwenj kedo gi kuo mar penj ne ondhi e gwenge mag Kiamunyi e kaunti ma Nakuru. Jagoro ming'iyore migawo mar somo Belio Kipsang to seo jonyuol kuom yie nyithindgi dhi e skul gi simbe ong'we yamo ma gisebedo ka gikwalo godo penj. Lydia Okeo nigi ler. Kuo mar penj mar KCSE masane dhi mbele pacho kae medo mana jimbore, gino mosekelo wich bar ne obila mag okwach kich gi duol marango penj e pacho ka NEC. Doho kawuono weyo thuolo jopuonj 5 manyo maki e skul sekondar ma Menara Academy Muhoroni gi ketho mar kwalo penj go. Jopuonj go wegi rambun ma siling 200,000 moro ka moro, kata kamano tam gi chop machiegni gi kate penj moro amora kaburano e get winji 25 dwe ne. Achiel kuma chich ma oyange kaka Collins Kipchumba Kemboi ma osebedi ka ipedho gi obila matiyo gi nying mar Dorothy Jerop Kiprono kawuono ne ogogo no kendo ondhi gi obila e kar dak ma Kiamunyi e kaunti ma Nakuru. Obila no obedo gi tich mayot yudo neno matude gi ketho mar kuo penj go bang' yudo rando gi simbe ong'we yamo kadi modhuro mag simbe, opande man kod nyinge opogore kod lesen mar riembo nyamburko. Kiprono sani oseywa ganda mar 78 maluwe e mbui ma Telegram kod ji mar 8500 maluwe grube mag WhatsApp ma oloso ne kwalo penj makamago. Achino din ne tesendo obila ma Nakuru ka igeno chwale e doho ma Nakuru kiny tich abich. Jagoro mong'iyore migawo mar somo Belio Kipsang ochiwo siem mager ewi kuo mar penj mar KCSE masani osedhi aseta e pacho ka koso jonyuol kuom donjore e penj go kendo ojiwo kuogo kuom yene jopuonjre dhi gi simbe mag ong'we yamo e skunde. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff. It is we as parents. And why are we mobilizing resources
to try to compromise our examination. Jumbe adek nyaka ne penj maduong' mar KCSE chakre pacho kanya koro mgajuang kuo mar penj koro timonewa kuo moriwo koda ka jopuonjre jogo marito penj kachiel kod jopuonje ma pacho kae. Penj maduong' ni to en ng'a mabiro riyo sekta mar somo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom penjo ni en ng'a mabiro riyo sekta mar somo e penjo makoro wantiere godo. Nitie ji mathoth manena gi lak seche gi nyakoro mgajuang abedo thuolo masomo kuom giro kamano. Steven Otiwa mwalimu bora iwacho ni yudo weche mag ang'ich welo e yo makare. Intiere Sindo Suba, intiere gi senior principal Eli Odoyo Akonya kod nyawadgi Arthur Malombo. Erokamano kuom kete e Ramogi e TV. Irene Okoth inena ka intiere Marindi. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Calvin Suchieng Umoja Wan inena mos. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Evans Generali wacho ni kata Evans Uma wuod Sae Konyango amos ni jo Sae Konyango te kod Deni Mosno Aminu Nyako Kal kod baba di jakwath Jojo Tieno mar Sae SDA Church. Kenneth Matiba intiere eneno makare ka intiere Kakumba. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Erickson wuod Salen Sindo Mwalo Okoth Onjiko ja Unga ineno Ramogi TV makare ka intiere dala mar Unga kod jaudi Lucy Okoth Lucy Atieno. Erokamano neno ote ni iwacho ni mbele iko sawa kod ODM e gwenge ma Kino unena eyo makare. Tabi Klashe intiere Mombasa wecho ni chieng' manene makare. Aito Emi Kevo inimbo Usenge piny Rech. Erokamano kuom kete kanyo kod Abuga Jakombija inena makare ka intiere Seme Got Odongo Sikul. Kanya kwaro mgajuang kikiri mabor buli intiere kod mathoth moiko ni chenro mar ang'ich welo. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 15 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Langas, Chepkoilel Junction, Ziwa, Soi, maili 9, maili 4 na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno.
Erokamano komedo kete Ramogi TV wadhi nyime. Miyo moro ma jahigni 24 ogeng'ne tesendo obila ma Butula e kaunti ma Busia kitude kod nek mar jaherane ma jahigni 29. Miyono manyocho jaherane nyadibiriyo kotiyo kod makas. Ewi gino mane omiyo jagono owito ngimane e kinde mane odhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Sega kaluwore kod hinyruok. Anyuola mar mosenindo kotelni kod min ode Lucy Adhiambo wacho ni gidwaro ratiro ka ringre jagono ochwal e kar kano ringre ma Sega. Lucas alirudi jana kwa boma saa 7. Akaniambia niko vibaya, uko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150. Jua kulangi lunch nyumbani. Nikampea 150, akaniambia narudi unitolee manguo, nitaenda Rongo, juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, tujaona. Wakakuja kuniita huko, bwana yake amedungwa na kisu. Huyo kijana huwa anapenda kutoka kazini na anakuja na pikipiki wanamsindikiza. Sasa jana vile lifika nikafikiria hizo ndio saa zake amerudi. Kumbe wengine ndio wameleta maneno kwangu. Natamani wachunguze polisi ili nijue chanzo cha hiyo ni nini. Na tungeomba sana kama serikali itaweza tupate kujua kwa nini mtoto wetu ametendewa hivyo, akauawa kinyama, kulikuwa na nini, na huyo mwenye ameuawa pia achukuliwe hatua ile inayofaa ili nasi tukapate kuridhika. En wach ma lit ahinya awadhi wach mopogore en ni Francis Njoroge Wanjiri jaloch mar bonus e jackpot mashabiki.com. Njoroge nolieko kare duoko matuke 13.15 moyudo omenda siling 161,465. Walero ni biro tiyo gi omenda na chulo fees na nyithinde chak higa manyien. Ng'ata maliko tuke 15 kare emanyalo bedo jaloch mashabiki super jackpot. Na nasikia vizuri sana na nafanya kazi ya madhri. Nitafungua biashara yangu na kusomesha watoto na mambo mengine mingi. Ningependa kuambia watu wa Bypass Trans cheze hii game, ni ya ukweli, tuongeze mati zingine mingi. Tukishinda hiyo jackpot ya 14 million. Nilicheza na 99 shillings, nikapata bonus yangu ya 161,465. Na watu wacheze hii game, ni ya ukweli. Kawadhi nyime en piny mangima oriwore chieng' makawuono mar hingo oganda modak kod tuo mar sukari kendo puonjo gi yore kaachiel gi okenge manyalo konyogi e duoko chien teko mar tuono. Kaka jafwambo marwa Linet Undi leronwa jotuo mag sukari wacho nitie dwaro mondo mi piny owacho kata piny mangima obed gi nonro matut ewi tuono. Gino bende giwacho ni dhi duoko chien akwede kaachiel gi midhiero ma gisebedo ka gikadhe kuom thuolo malach. Seche ma piny mangima dhialo oganda modak gi tuo mar sukari e piny mangima, counties mopogore pachoka noyango odiechieng'no ka osiptal maduong' ma Kenyatta notiyo gi thuolo ma kamano mar chiwo thieth manono ne oganda. When we come to diabetes type 2, which is more in adult, which comes with adult patients, we are encouraging physical exercise, because the physical exercise, it works to reduce stress. After working up, you find that your mind changes from your condition and you ease up, and even after working up you feel you want to sleep, and when you sleep well the stress levels go down. E county ma Homa Bay, jogo mani kod tuo sukari edwani sirikal county no oketnegi yedhi kod masinde mag pimo sukari e osiptende machiegni kodgi. Gik mipimo godo ji ewa kwani sirikal koyie to kelgi machiegni ne nyamrerwa kendo gibed trend mondo giwuoth mondo gipim mondo wang'e kaka hali marwa chalo, moloyo kwa ka fare wala thieth mabor to pesa bende onge. Ni wawuotho mabor ka wamanyo kuminyalo thiedhwa kata kaminyalo pimwa. Mano en barrier.
Ariyo ni jowa mang'eny ma pod ok ong'eyo ni tuo mar sukari nitie kendo ok en mar juok, ok en gimiromo gi koryo, to en owuok e kit ngima mwadago kendo owuok gi mago ma ok watim makare. Mago gin gigo maketo yo mar tiyo kata geng'o tuo mar sukari mondo bedie. Jonyuol man gi nyithindo modagi tuo mar sukari mane olose kinde nyasino oyango midhiero magikadhe. Seche moko ng'ato chopo nyisi ni seche moko nyathi tuo, inyisi ni daktari dwaro kama kama kata hospitali gi wacho kama kama, to ng'ato nyisi ni an aonge gimoro nikech ang'o, samoro ng'ato penji ni kwani tuo no noyudi kendi. Koro ng'ini seche ma ng'ato nyisi kamano ibed gi paro mang'eny. Apisa e migao mar thieth Gladwell Gadesha kane lose kinde nyasino mane obagi kar tiegruok ma Siaya, owacho ni sirikal oseloso yore madhi neno ni okumba manyien mar thieth SHA ogolo omenda mar chwalo thieth ne jotuo mar sukari gi tuoche ma ok landre. The Ministry of Health in collaboration with the county governments and other stakeholders have made significant strides to improve access to diabetes screening, diagnosis and care. We developed and rolled out clinical guidelines and competency-based training curriculum on diabetes for healthcare providers. We have also equipped our community health promoters with glucometers and blood pressure machines. Omedo ni tuo mar sukari ka ofweny chon to inyalo ga ka gijiwo jopiny mondo bed ka limo ute mag thieth mondo pimgi e tuo no. Watu wengi sana wanatembea bila kujua wako na ugonjwa wa kisukari. So saa zingine symptoms hazikujangi hivyo na kile mtu anafaa kufanya hivi ili agunduliwa kuna kisukari ni kupimwa. Seche ma piny mangima dhialo jotuo modagi tuo mar sukari, jotuo ma bende odagi tuo no okwa mondo timorako seche duto kendo girang kit chiemo ma gichamo mondo gine ni oduoko chien gamo tuo no mar sukari. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno mono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCL. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngima gi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Gluot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Safar mar kambi mar Safaricom malimo gwenge duto mapacho kagidhi alwigni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi ochopo odiechieng' mar 4 kawuono. Safaricom koriwore gi kambi mar Royal Media Services otimo limbe kaunti ma Nandi kod Uasin Gishu kama gichiwo Christmas momondo ne kastembegi. E odiechienge mar 4 mar limo gwenge duto mapacho ka e bwo chenro ma otisi Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services ne olimo counties ma Nandi kod Uasin Gishu. Johera gi moting'o nyaka jorimba piko kod nyamburko ne idhialo gi mich mopogore e boma ka boma magichunge. Tunakaribisha watu wa Safaricom kuja kusherehekea na sisi miaka 20 ya kuwa nasi. Limbe ni bende Safaricom otiyogo mar puonjo Kenya ber mar kawo kumba mar simu mondo okonygi seche ma simbegi okethore kata ka simbegi olal. You now can insure your phone using M-Pesa. Takuwa kama saa if it's lost, if it's a screen is cracked, tuna hizo huduma kwa M-Pesa. Jo Kenya bende okwa mondo bed motangi pin margi mar M-Pesa kendo kik gioro omenda ne jok mok ging'eyo. Ile tumetembea leo ni kuongea na watu na kusema pin yako ni siri yako. Tafadhali usipatie mtu yeyote pin yako. Hiyo pin inafanya uwe safe. Wateja wengi wetu wanadaiwa sana. Kwa hivyo tunawaomba ukiona mtu anakupigia simu na namba yake ujue huyo ni mtapeli. Kincheng Tich Abich, safar no dhi chakore gi Langas, Chepkoilel, Ziwa, Soi, maili 9, maili 4 nyaka boma ma Eldoret. Chochote kile ambacho wanacho zawadi kwa Wakenya kuambia asante sana kwa kuweza kufanya nini kufanikisha ufanisi wa Safaricom, manake imekuwa kwa kiwango kikubwa kama kampuni ya mawasiliano. Frederick Omondi, Ramogi TV. Joriemba piko motisini around Africa kati kanyakala Citizen Digital manibo kambi mar Royal Media Services biro chako chenro margi malure Afrika mangima ma kaka yor choko omenda mabiro konyo siro somb jopuonjre monge kod nyale pacho ka riwruoge ariyo gosketo kokgi winjruok makamano ka chenrono igeto kete yanga tarik 12 dwe mar 12 higani kendo biro chakore yanga Kalam Nairobi Chapel gibiro chomo county ma Marsabit ka gitiyo ga pa Mathika Super Highway kanya mabange gibiro wuok kendo dhi e pinje mamoko mabende ntiere Afrika. We are circumnavigating the continent of Africa. Our aim is to reach the 4 extreme points of Africa: the easternmost part, the western, the southern, and the northern. And the reason why we're doing this is first to be able to celebrate the beauty and the diversity of Africa, to make history as Kenyans, but most importantly, for us to be able to help in the establishment of the Logos Endowment Fund, which is a fund that supports needy students through high schools and universities to educate them for life and for eternity. We'll be accompanied by many other bikers as we tour the continent of Africa and be able to share with you our experience as Kenyans making history. That's Around Africa on motorcycle. We're looking forward to receiving content from the bikers. It's innovation in the way that they'll be recording it from their caps, I believe, the video cameras on their caps, and just showing our audiences on Citizen Digital and our platforms what Africa looks like, the sights and sound of Africa. The other reason, of course, is supporting a cause that is dear to us, and that's on education for needy students, that being the core reason why Royal Media Services is owning this partnership. So we're looking forward to a safe ride around Africa, and our viewers, please stay engaged, plug into our platforms and follow these 7 bikers. Let's support them from wherever we'll be on our screens, on Citizen Digital platforms and Royal Media Services. Mane mokelo giko mar mi weche manyien watudre kanyo kendo ka oromo sadek e chenro mar oimore nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa nene Wilson Ochuka.